Lakteche ma Nakuru obago ng'anyo ka giseo chal mar lwasi makoch mar tich e kuonde thieth mag piny owacho. Jalup jagoro mar riwruog lakteche ma pacho ka Dennis Miskela olero ni maromo lakteche 209 ok bi dok e tich nyaka chop puonjruok ewi dwaro mar medogi osara mar higa mar 2017. Lakteche go dwaro mondo mi ndiki e tich maromo lakteche mamoko 100 mondo mi odin fuok mar nok mar jochiw thieth e kaunti no. Bende gidwaro ni tend counties omed lakteche lemo e tijegi kendo neno ni jogo mantie e orak ondiki chutho kaka jokanyo. Maduong' en mokwongo ni jotich ma ntiere Nakuru ka gin jotich manok kabisa. To kama gine manok no, osara bende kaunti ong'ado msachi gi nus. Gingima matek ni ka ng'ato kawo sachi mong'ado nus. Ok en wach maber. To bende nitie dakteche matiyo tije machalre, tichulo gi osara mopogre. Munyalo bedo tiyo e department achiel kendo un gi ting' maromre. Lakini sa chudo yudo ng'ato achiel ichulo osara mopogre kodi. Mamano en ketho ratiro mag dakteche ma Nakuru kae. Osiptende bende Nakuru kae osiptende onge gi yedhe. Onge gi mashinde mapimo jopiny tho. To waneno ka mano ok ber ahinya. Chak gavana masani ni kano donjo nowacho ni ndalo 100 mokwongo nodhi ndiko dakteche, nodhi timo gi promotion kendo nodhi kelo gi permanent and pensionable. To kano chopo to koro chako mana riembo dakteche tich. Koro wanto kawuono wachako strike waloro osiptende tema Nakuru. Dakteche te 209 man tiyo ka ni dala. Nyaka chieng county wuoge strike. County emong'anyo. Public Service Board ma Nakuru emong'anyo. Dakteche ni ka giyie biro mondo giwuogi tim tijegi, gindik gi tich, gitim ne ji promotions, gichul ji osara makare, to wan wabodok e tich kaka nyalre.